Nakwara Ramogi Jwang oyawre koro oseduogo kae isewinjo motimre kacha orako ka in ng'ama rieyo lwete iserieyo lweti ka gi kacha kendo koro wageno ni intiere rang'iny moro makare ngimani bende ka intiere kar kacha rwakni machiegni cheno mar mbako romo kineno mbako romo koro kanyo sadek osekalo sadek kaboro arene rom kanyo sadek mar okinyi kendo koro sani wantiere kodi kachiel kachiel no ka in kanye jogo mantiere gwenge ma Kisumu kacha ogunuro kamano kobedo kod jogo mantiere Homa Bay, Migori, Siaya koro wadhi e gwenge mopogore opogore jogo mantiere Sega Township kacha jogo mantiere gwenge ma Molem county ma Kisumu kacha jogo mantiere gwenge ma Ahero jogo mantiere Otho iwacho ni kacha ma Kabongo petrol station kacha jogo maneno wawa gunwiro kamana ahinya jogo maneno wakati gwenge ma wasi boda donge ber ahinya kin ka un kod achiel kachiel Ramogi TV odiochieng' ma kawuono ka wakelo gigo matimore ma jofwambo bende luwo odiochieng' ma kawuono ka en chal mar fwambo e mbako romo marwakni machiegni nyinga Cleophas Oluoch tudi kodwa chenro ni achiel kachiel wantiere YouTube mar Ramogi TV yudowa kacha kachiel koda Facebook mar Ramogi TV bende yudowa kar kacha koro ikete mana ka wachako twak kodi sani ka wakoni gigo ma jofwambo waluwo tibedo kod ng'eyo ni kanye ma wadhi bedo ka wadhi odiochieng' ma kawuono koro ibedo kodwa sani mondo mi akoni mapiyo matimore e piny Kenya gi mago matimore bende e pinje maoko Nakwara Ramogi Jwang warango kanyo kama wadachako ka mae od bura ma pacho ka gino matimore odiochieng' ma kawuono jotend migepe mane owal kod William Ruto ma bende nodadho gi juma mokalo odiochieng' ma kawuono ichiwo report e wigi kendo report ma ichiwo kamano idhi chwal kod mano aput no mane ochuogi kod od bura mondo mi onongi weche ma kamago bende waluwo odiochieng' ma kawuono jofwambo wadhi bedo e od bura ma pacho ka mondo mi gikelnwa report ma kamano koro komiti moyiedhi mane dadho jotend migepe gi dhi chwalo report komiti ma kama ne oting'o jogo mawuok e kweth mathoth e od bura kaachiel gi jogo bende manok nyaka sani maling'ling' ma wang'eyo jogo mawuok e kweth manok mantiere od bura mano mar Azimio la Umoja One Kenya nitiere kod ng'ur kata ka giwacho ni gin gi report margi ma giwacho ni jok moko onego bed ni yudo lemo mag jotend migepe kaluwore kod oboke mano asomo odiochieng' ma kawuono kinyi mano moting'o jatend migawo mano wal e migawo no mar pur mano seneta mameru machon mano Mithika Linturi ma bende nitiere kar kacha kidayo dhoge kama chielo jadura machon ma Malindi mano Aisha Jumwa bende en achiel kuomgi kaka machielo bende nitiere kweth mamoko mano Pamela karango bende jatend migawo mane owal e lemo no mano mar wechego mag limbe mano mar tourism en bende mano Malonza Penina gigo bende dhi bedo kata ka irango kendo ka inonogi ni weche makamagiro koro osedadhogi kendo koro report wacho nade ang' wakelo weche makamago bende achiel kachiel Ramogi TV kapod wadhi nyime kod rango weche ma wakelo ni ahinya okinyi ma kawuono wantiere kanya kwa Ramogi Jwang wadarango ni ang'o matimore e counties wa ma Kaluo wadhi e county ma Homa Bay Nyakwara Ramogi Jwang e county ma Homa Bay odiochieng' ma kawuono gino matimore abila mano timore juma mokalo e od bura maduong' macha nen mar puodho jotend migepe mako idhi puodho jotend migepe ma Homa Bay puodho ma kamano go bende chako odiochieng' ma kawuono kar gi abich kata kama gintiere momako sekta mopogore opogore mag somo mago mag chenro mag pi rowere kaachiel kod joma mine gigo monego bed ni gitimo e kinde gi duto ka gintie kanyo jafwambo maro Ali Abich nitiere kacha kendo koro jotend migepe mano wal kod gavana ma Homa Bay Gladys Wanga kawuono pod gidhi nyime wacho ni kindgi ka giromo kata 11 kano chako odiochieng' manyoro ma pod dhi nyime odiochieng' ma kawuono to ka koro puotho ma kama dhi nyime en mar ng'eyo ni modong' abich ere kaka idhi timgi kendo idhi dadhogi kendo ka opuodhgi gidhi bedo jotend migepe county ma Homa Bay koro mano bende waluwo odiochieng' ma kano ka watieko ang' yudo report ma kamano Ali Abich lose yo makare ka ng'wado thuolo mar tudre kode ang' watudre kode achiel kachiel mondo mi okonwa gigo matimore e alwora e county ma Homa Bay kama chiel Nyakwara Ramogi Jwang wan kae wadhi e county machiegni kode mano county ma Migori county ma Migori gima timore odiochieng' ma kawuono Nyakwara Ramogi Jwang gik mathoth osebedo kata katimore mana kotenore kod loso sirkal mano sirkal no mar county sirkal mar county loso bang' ka oseyier gavana kaachiel kod jalupne gi jotend migepe mamoko bende ma koro kosewal to koro nyaka cham muma mondo chak tiyo odiochieng' ma kawuono Migori report e wi jotend migepe mago mane owal idhi chiw e od bura ka osechiwgi ma opuodhgi gavana ma Migori
mano ochila yako dhi bedo kod thuolo mar tiyo e apisi gi jogo ma owal kendo jogo ma opuodhi madhi konye tiyo migepe mopogore opogore. Mano bende waluwo kar saboro ripot ma kamana ngitere od burano ma Migori, mano od burano ma Migori County, kendo ang'wa tudre kod jafomo marwa Jojuma mondo mi okelnwa ripot moro yo makare ni gik magi mosebedo kata katimore, jotelo magi mopuodhi mondo donje lemo mopogore opogore mana odiochieng'ni ma kawuono. Koro wantiere kar kanya kwa Ramogi Jwang ka watemo mana nono ni gik mage manitiere kar kae. Koro ne wachako gi kar ka mano ka warango mano wadhi nyaka e pinyno ma Ingereza. Pinyno ma Ingereza nyaka Ramogi Jwang koro giyudo prime minister margi manyien. Prime minister manyien ni mano Rishi Sunak, nonro mare chalo nade? Kirango kacha nonro mare hiye nyaka Ramogi Jwang entiere kod wacho ni tiende koso kama nigi wuoke higa maromo 1960 kane gidar kendo ne gidhi nyaka e pinyno ma Ingereza mano gi jonyuolge nodar piny nowuoke e alwora mar East Africa, mano Afrika ma ugwe, kendo min mare ero kanyo nonyuol e pinyno ma Tanzania, ka koro wuon mare bende wacho ni ne nonyuol kendo ne odongo e piny Kenya. Nyaka Ramogi Jwang ojahigni 42 kendo koro dhi bedo prime minister mar adek e thuolo mag jumbe 7 mokalo. Jumbe 7 mokalo osebedo gi prime minister maromo nade e pinyno ma Ingereza. Nitiere kata Boris Johnson ma bende nogwe tao kaluwore kod wechego mag mibadhi kachiel koda katiyo komenda e yo moro ma ok ni kare, mano jumbe 7 mokalo. Kaka machielo bende wantiere kacha kod makoro nogwe tao Liz Truss ma bende obedo e apisi e thuolo mag jumbe 6 kende. Koro odiochieng' ma kawuono chieng' tich ariyo igeno ni bende odhi bago romo kachiel koda kingi mano manyien ma Ingereza, mano King Charles the third, ma bende kama entiere kar kacha odhi romo kode kaka koro en prime minister. Gima nyaka wapar e ng'wech mar laro komno mar bedo prime minister e pinyno ma Ingereza mano chuo chieng' jumbe 6 mokalo, mano kane Queen Elizabeth mar 2 ne pok owito ngimane, kendo kane pok otho ne nitiere yiero mane otim kacha, kendo koro kane otieko ne oyudo thuolo mano prime minister ma koro nogwe tao machiegni, mano Liz Truss, mar chopo kata kendo chiwo ote mare kaka prime minister e kinde mane Queen Elizabeth mar 2 bende nowito ngimane, kendo kane ike ne ochopo kata kendo nokonyo oganda e kinde go duto. Otie apis mane bwo ndalo maromo 44 makete jatend pinyno ma Ingereza matiyo e ndalo machuok ahinya. Kasani bende koro jal makawo kare mano Rishi Sunak, ma bende inyalo penjri kacha ni dhi kawo apis makamano kawuok kanye. Odhi bedo kata ka en jal matin ahinya bedo e komno mano mar prime minister pinyno ma Ingereza. Gima bende nyaka par en jal mokwongo mangi wacho ni British Asian, owuoke e wacho ni ka en ja-Hindi to ero koro chako oyudore Ingereza kacha, ero koro bedo prime minister. En gimoro makare, chak en gi roots ge moko Kenya ka. Kenya wagolo joma thuondi. Akia ka imor kaka wamor, takia umor nango. Kata kamano puoch gi pak ne Rishi Sunak ma bende osetemo e thuolo mokwongo kane Liz Truss oyombe, kendo kata nobiro e thuolo machien kanyo noyudo wacho ni nen deferred dream, no chora nyime. Kata kamano no ken denied ni mar koro sano osechopo kendo koro entiere kar kanyo kaka prime minister manyien. Tinya penjiri ni ne waneno net worth ni jogi nigi mwandu maromo nade. Ing'e mwandu ma Rishi Sunak nigo, mana mondo mi akoni maling'ling, entiere kod omenda mar piny Kenya mano maromo bilion 99.8. Mano mwandu ma entiere go. Ng'amono aneno ka nigi mwandu mamalo e piny Kenya mane laro tem migepe nen Musalia Mudavadi, nen gi milion 4. Mano bilion 4 ka irange kar kacha. Sani koro ng'e kama gigo nitiere te mane Rishi Sunak. Kama chielo watiyo gi moko bende mantiere e pinje mamoko mago wadhie nyaka e pinyno mar Pakistan. Pinyno mar Pakistan ma en jafwambo Arshad Sharif ma bende ne owito ngimane otieno machienge Jumapil. Mano report bende mano ayudo ote mag lit gi kuyo osebed ka ioro mano kowuok kuom
jotelo mopogore opogore tainya bende jatende mano prime minister ma pinyno mar Pakistan gi jopinyno mar Pakistani ma bende koro nyaka sani oyudo buok ahinya mano kaluwore kod tho mar jafwambo matuklu mawuok e pinygi kendo odiochieng' ma kawuono igeno ni twak pod dhi nyime ka nonro miado tim ka bero bende owacho odiochieng' manyoro kane Eric Owenga gotach kacha bero ne pod dhi nyime kendo kirango kane otho kaluwore kod risasi mane omuoch mano e wiye kanyo mano kaluwore kod monj iwacho ni nek makoch mano neno kanyo kowuok e apaya no ma Magadi mantiere apaya mochomo county ma Kajiado. En gimoro ma bende oyudo kwed ahinya kowuok kuom riwruoge mopogore opogore mag jofwambo pacho kae mano moting'o Media Council kaachiel koda KUJ mano Kenya Union of Journalists kaachiel kamachielo bende irango Kenya Editors Guild. Riwruoge mag jochung weche bende ne osegolo paro mopogore opogore ka giseyo piny owacho kaachiel koda obila mondo nonro ne otim e yo makare mondo rang adier ni en ang'o manokelo tho mar Arshad Sharif ma bende jafwambo mawuok e pinyno mar Pakistan. Kendo odiochieng' ma kawuono jobetre ma piny Pakistan mantiere piny Kenya pod medo mana seyo nek makamano kendo gikwayo mondo nonro otim e yo moro makare. Gimanyaka par odiochieng' manyoro gima noneno e mbui en twak manobedo e kinda jatenda piny Kenya William Ruto kaachiel koda prime minister ma pinyno ma Pakistan ka osingo ni nonro dhi tim e yo moro mapiyo kendo kwayo manowuok e prime minister ma Pakistan en ni nonro makamano tiek piyo ka oseyud ratiro to kaw del kata ringre mar Sharif mondo ter e piny Pakistan mondo mi oyud kopo makende. En lit gi kuyo maoro ne jofwambo duto mantiere piny mangima kuom lalo achiel kuomwa kama wantiere karka gima wantiere go kanyo en lit makende kendo wageno ni osiepe kaachiel kod anyuola dhi yudo ocho e kindegi makoro wakalo e kuyo machalo koda mano. Nyasaye mondo kel chunye kama okwe nyakora moge jwang' yweyo mokru mondo Nyasaye mondo miye mbakoromo ni ka oyweyo masani ka duogo pod dhi nyime. Nyinga Cleophas Oluoch to ma en mbakoromo mabiro kuro oda bedo piny to wagoyo mbaka nikech mbaka ni mwagerorego kaka oganda wagerorego kaka joka ng'ato donge ber. Koro oriti masani aduogo mana sani koro ka iwuok mana matin kama kiloro dhot yawne gweno chakoro mondo wuogi ang'eno osegoko kanyanya kineno chenro mar chal mar fwambo yawne gweno yawne diele cha odhi kagi kacha kwa duogo warango dongruok mag Kaluo ochomo kama chalo nade koro kik idhi mabor. No matter what you're going through, when the clock strikes the hour, you have to chin up and do your thing. It is people who make you a celebrity. You see them on TV, online, and listen to them on radio. But do you really know them? I still can't help but wonder what type of lawyer I'd have made. From humble beginnings, We had fun in Dandora. Those estates, A1. to their success stories, I've become this highly sought, people calling, my good friend, come, how do you feel? and their struggle. Pain of sitting there with your child asking questions, that pain is just on another level. Catch this riveting stories of your favorite media personalities on Behind the Mic with me, Cynthia Mwangi, every Friday on Citizen Digital app. The World Cup fever is here with us. Nani atabeba kikombe? Will it be defending champions France, host country Qatar, five-time winners Brazil, Lionel Messi's Argentina, ama will it finally go home to England? We already have the games on shabiki.com. Weka prediction yako sahi when the odds are still high on who you think will win the World Cup. Ushinde chapa. Mapema ndio best. Strictly not for persons under the age of 18. Betting can be addictive. Play responsibly. Shabiki.com is authorized and regulated by the BCLB. License number 416. Shabiki.com. Neni iketo chenro makare kapok ikawo hola. Neni ing'eyo chal mar hola no. Kapok iketo sei to onego iyud pach jalony e weche mag omenda.
madam wan wabiro kelo barua mar we tich. Omiyo gisani wan wawe tich. Yes sir. Ane mana loko nying odni. Tuna loko nikech odni en mara. Jatelo wasetieko. Gimoro mora mani dwaro kaka ni dwaro setimre. Koro intiek mana tich ma e office cha kende. Koro en kamae. Anyola gi tebro dak kamora achiel. Anadhi mondo adhi alos wachni mapiyo kaka nyalre. Salamu Maria, umejaa neema. Bwana yunawe. Umebarikiwa kuliko wanawake wote, na Yesu mzao wa tumbo lako amebarikiwa. Maria mtakatifu, mama wa Mungu, utuombee sisi wakosefu, sasa na saa ya kufa kwetu. Amina. Amina. Dial *811 *414# to get Salam Maria. Luoko lwedo maber ok duok chien landruok mar midhusi mar korona kende, onyalo geng'o landruok mar tuoche mamoko kaka homa kod ahonda. Machiegni nyakwara Ramogi Ajwang' e chenro mar ngoma owake. Wuok tich wakelo ni ngolo manyien. Tich ariyo ras reggae owake. Tich adek en odiochieng' mar twak gi jothumbe. Tich ang'wen kama nene waterie golo machon. Tich abich sukus owake. Kete manaka kod Papa Vic ngoma owake wuok tich nyaka tich abich saa 10:15 odhiambo nyaka saa 12. Chal nade? Chal ka gimi kaka ng'iyo sim gi pacha te? Kiki ahinya. En mana ni asebedo e story ahinya. Mana kaka rally manyochacha ne chal ka gima ne an kanyo kane otimo. Kendo kane iyawo chiro manyien ne chal ka gima ne an kanyo. Sama ne imiyo welo mapacho ka nengo mogonyore nam chumbi ne antie. In bende inyalo bedo e story kamora mora. Download mana Citizen Digital. Bed iyo ng'ala manyime gi weche manyien ka gi tuch kod gik mamoko ka gi timore kwedo pugro pachoka kod pinje ma oko. Download Citizen Digital. Citizen Digital. Oganda duto nigi pok mopogore opogore. Kata kamano, ang'o maketo pok mari mondo bed mopogore gi jowetegi? To ka gibiro at the ground gi appreciate ka gineno kaka watimo gigi gi lwetwa. Dibed ni pok mari kelo ni yuto kata loko ngima mag jogo mantiere alwora mari. Ken gi passion to obro bedo profitable with time. Chenro mar pok opogore rango jogo mantiere gi lony gi talanta mopogore opogore. Kik idek ne chenro makama chieng' tich ang'wen juma ka juma kod Sharon Ong'ao mana e Ramogi TV. 3, 2, 1. Ngeso ka ngeso chakre sade kokinyi en seche mag Wayudo weche mamoro nyithindo kaka talanta, tuko full time kimaso, kitendawili koda lunga. To chenro ok nyal bedo chenro ka onge sigana, sigani mamitna, chuo gik moko kod tedo. Turu kodwa ngeso ka wan gi Lox Ponde kata Lox P, Josephine Achieng kata Josephine Jos kod Ansali Kosgeo Odhiambo kata Kihero Sally the Queen. Wane ngeso. Ging'wono mar Nyasaye manyisore e ngimawa kinde ka kinde.
Ber ka waduoko nero kamano kod pak. Ma watimo sabato ka sabato chakre saa 2 mar okinyi. Yud gweth kod ngima manyien kuom Kristo kokalo kuom puonj koa kuom jotich Nyasaye. Sikie lamo, nyis Ruoth Jehova Nyasaye entie gi duoko maber ne ngimani. E chenro mar Injili ngima e Ramogi TV. Weche ng'eny sa matin. Nyakwar Ramogi. Kaka jokanyana, ere kaka wadhi gore gi jogi e yor loso mwandu? Wawinji maler, penja ne penjo main godo no. Ng'ato kik iluong ni mwashemewa kapok otimo gimoro ma eshimika. Tini jopiny. Wang mbui kae ni wacho ni budget idhi somo ok nyal konyo uchumi masani. Koyot mbele kae. Gimi thuolo mokwongo ne weche mag thieth. Jowa ok thor lao ohala chik. To sane makuru chopo kama ginyalo wache gik machando chunygi. Buch jopiny tudri gi jalendo Trevor Mbija saa 3 otieno mana e Ramogi TV. Kik bai. Oyaro nyakora Ramogi Jwang waseduogo ka wacho ni tim giri mina timo kacha ka en gimoro ma imadhe to koro isewe wang'i duogo ka. Nago niero kamano ber ahinya ka en gino moro mane chamo mani mulo isewe mule koro wan ka wada twak ewi dongruok ewi dongruok kako nyalo yudo lokruok e ngimawa e counties mopogore opogore to ahinya mago mantiere alwora mar Nam Lolwe. Arwaki ni machiegni nyinga Cleophas Oluoch. Chakre sani saa 3:30 nyaka warom kanyo saa 5 wantiere kodi kachiel wada puonjore kendo wada bedo kod ng'eyo ni gik mage manitiere manyalo bedo ni warango. Odiochieng' ma kawuono nyakora Ramogi Jwang nitie rombe mathoth mosebedo katimore telo mag governors mokalo. Mago governors mauke counties ma opogore opogore. Counties gi gin mage. Walose wi counties maloso gin wawach ne riwruok makelo chenro mag bero uchumi e alwora mar Nam Lolwe. Mano iluongo kanyo ni LREB. Mano Lake Region Economic Block. Dongruoge makamagi gi akanye ne gichako chieng' mane. E thuolo mokalo nyakora Ramogi Jwang wasebedo gi thuolo mar twak mag ng'eyo chenro mopogore opogore mag weche mag ohala e alworawa. Counties gi thoth giting'o mag Nyanza duto, giting'o mago mawuok imbo mar piny Kenya, moko bende mantiere ho mar Okak. Nyakora Ramogi Jwang e county ma Kisumu, Homa Bay, Siaya, Migori, kawarango bende county ma Nyamira kod mano ma Kisii. E county mamoko bende mantiere malo kacha, mano moting'o county ma Bungoma, county ma Kakamega, county ma Trans Nzoia nyakora Ramogi Jwang e ho mar Okak. Wantiere kacha kod county no mano ma Kericho, county ma Bomet, county ma Nandi. Kawarango giduto nyakora Ramogi Jwang ere kaka tong' mag counties giduto nego bedni itiyogo e yo mar nyayo kwe, mar nyayo weche mag ohala mag bero chenro mag timo uchumi oidh malo kata nengo mar ngima odog piny mondo japiny bende oyud dongruok madwarore. Chak tudi kodwa sani nyinga Cleophas Oluoch e Facebook, Twitter kacha kod Instagram ikonwa ni dweyo machalo nade chenro ma kawuono. Ramogi TV wantiere kacha live, Ramogi TV Facebook kacha kod YouTube marwa, Twitter bende wantiere kacha. Twitter en Ramogi TV KE. SMS line ikonowa ni neno wayo machalo nade to pachie nang'o kotenore kod dongruok mwadwaro e alworawa kaka oganda. Arwaki ni machiegni sani SMS line maro en 3-6-000 iore kacha nyalo oro ote mathoth ahinya kaka idwaro. Koro chak oro otego sani to wadhi somo gi mana ka chenro dhi nyime. Wanono dongruok e alwora mar Nam Lolwe. Arwaki ni machiegni to kaka pile gigi ok dwa tim ka ionge in janeno mar Ramogi TV kachal koda jolony ma wan go e studio odiochieng' ma kawuono. En morna mar koni ni jotelo kata jolony ma wan go kinyi ma kawuono gin jok mage. Kawuono wayudo wendo e studio ma Kisumu ma bende wadhi bedo go mano jalony weche maga omenda kata weche go mag uchumi ma bende en jakanyo mar riwruok mag counties giduto mantiere alwora mar Nam Lolwe marango chenro mag uchumi mopogore opogore. Mano Edwin Ogumbo ma bende en jalony weche mag uchumi
Erokamano ahinya Edwin kuom yudo thuolo ma riwri kodwa e Ramogi TV. Okinyi makauno mondo mi watwag e chenro machalo kama. Kaka machielo bende wadatwag kod wendo machielo jalonyo weche mag uchumi kantiere bomano ma Kigali e piny Rwanda. Mano FCPS Bonomolo machiegni bende e chenro okinyi makawuono. Nyakwara moge joang'in bende warwaki. Koro wan ka. Adachako kod jakanyo mar Elreb. Edwin Ogumbo, Kisumu chio nade? To ka okinyi makawuono wadatwa kaka wan gi Hesbon ka ni Kigali to wan kodi ka en Kisumu e thuolo ni duto wada mana rango ni chenro gi duto mag rombe mag counties mopogore opogore ere kaka gikelo dongruok wan kaka oganda joluo ere kaka watiyo gi thuolo mar bedo riwruok ma kamae mar nyayo mwandu kendo loso dongruok e alworawa. Arwaki ni machiegni Edwin mondo mi chakno twak okinyi makawuono. Erokamano. Wawinji yo makare. Koro nyalo mana kono wan yudo chiemo. Erokamano ahinya nyikwa Ramogi. Erokamano kuom chopo kodwa e twak ma okinyi makawuono. Adier wan kae nikech weche mag Lake Region Economic Block ma en riwruok mar counties 14 mantie hoho mano mar aora mar Nam Lolwe kata gi dho ngere Lake Victoria. Erokamano ne jotelo manene oparo mondo jopiny oriwre kaachiel to moloyo to mondo wayud yuto maber kuom gigo ma watimo kanyakla kaka jogo modak e alwora mar Nam Lolwe kendo wabed ka wang'eyo ni gigo ma watiyo godo mondo walok ohala gin gigo wabro konyo nyikwewa e sidienge mabiro. Emomiyo amor ahinya kuom chopo e twak mokinyi makawuono kendo adwoko erokamano ni wadhi lero weche adimba kaluwore gi romo mano mar governors miluongo ni summit e Lake Region Economic Block kaachiel kod weche duto madipo ka nyikwa Ramogi ok ong'eyo tiend wachni un gi thuolo mar penjo to wabro dwoko duto. Agoni erokamano ahinya Manerick Ogumbo ma bende jalonyo weche mag uchumi kaachiel koda bende jakanyo mano mar riwruoge mag kaunti mantiere alwora mar Nam Lolwe. Kamachielo koro waringa wamuomo gode koda ore wachom koro pinyno mar Rwanda Kigali kama datudre achiel kachiel koda FCPS Bonomolo jalonyo weche mag uchumi. Elreb kata riwruok mag counties gi duto mabiro kanyakla mag loso chenro mag ohala kata mag bero uchumi e alwora mar Nam Lolwe. Paro makamae ka ikonowa ni ka jodongo machon kata jogo manotelo jotelo manokuongo kano biro gi paro makamae en paro mane geno timang'o. Erokamano ahinya Cleophas amoso nyikwa Ramogi Ajwang' ni misawa kendo ageno ni waru maber piny Kenya kono an boma mar Kigali Rwanda ka ma wan e weche mag piny koni. Amor ahinya ni wan gi twak e weche mag neno ni to Lake Region Economic Block ni ere kaka onyalo dhi mbele e chenro mage. Ne en paro maliw ahinya kane olieke gi governors manotelo counties kano form higa mar 2013 kendo ang'eyo ni Elreb koro osebedo higni ma koro bedo niang' matin omiyo ochopo kama koro ber kwaneno ni to riwruogni moriwo counties ma hawa 12 gi ere kaka onyalo konyo jopiny ma oluoro Nam Lolwe. And wang'eyo ni mondo mi yud pi e nam pi ni wuok mane gode omiyo counties ma oluoro Nam Lolwe nitiere kaka gitudre kanyakla to weche mag dongruok mamako wa koni gi koni nyalo bedo mayot mondo mi ochor mbele. Omiyo amor ahinya gokinyi sani kendo kobro twak e weche ahinya ka jotelo mag counties wa me region mar Elreb rado kendo lieko kaka ginyalo choro weche mag riwruok kendo tudruok e yor dongruok e counties wagi. Erokamano ahinya FCPS Bonomolo kuom yudo thuolo mar twak kodwa achiel kachiel. Mano ka untiere county ma Kisumu kama Edwin tiere ka Hesbon bende nitiere county ma Kigali county boma no ma Kigali e pinyno mar Rwanda. Omor ahinya mar bedo kod okinyi makawuono ka wada mana puonjore. Nitiere gik mathoth ma wadarango nyakwara Ramogi Ajwang' okinyi makawuono. Nitiere mise motegno manyalo bedo kacha ne konyo
counties gi duto mondo mi gibed kacha kanyachiel. Kanya kora Mogejwang giromo kacha abich, to kuma abich gi duto nitiere gigo makoro konyogi mondo mi gidhi nyime. Ana chako kodi jakanyo mar Elreb, mano bende mantie ka jalony mage weche mag uchumi, Edwin Ogumbo. Inyakono ane ni nyaka sani ka warango sekta mopogore opogore. Ng'ato wacho ni Elreb, ng'ato nyalo par ni en mana mago mag uchumi, to ng'ato kia ni uchumi ni bende nitie sectors mamoko makonye, ma ok en mana sekta mar omenda. Nitiere mago mag limbe, nitie mag ohala, nitie mag sikunde, kaka machielo nitie mar thieth, kama machielo bende wan gi mano mar weche mag pur, mabende wang'ene ne oguro mag uchumi marwa kaka oganda jo Kenya. Kama gigi te nitiere, Elreb, mise mare maduong' en mane? To nyaka sani igni ero sekalo 10, bende osetimo gino mano nego bende otimo arne telo mag loch gwenge chakre. Erokamano Cleophas. Waduoko erokamano ahinya moloyo to kuom mise mago ma Lake Region Economic Block neno keto mar mondo obed ranyisi mar dongruok e alwora mar Nam Lolwe. E kinde mani keto magi gima ne obiro e chuny governors mago mane oparo wachni e higa mar 2014 ne en ni alwora mar Nam Lolwe nitiende ogedni mopogore opogore, to bende alwora mar Nam Lolwe nitie gimoro achiel maywayo ji kanyachiel ma en Nam Lolwe owuon. Koro ka jodongo gi jotelo gi ne obet piny, paro mane gin godo mokwongo kendo matut ne en ni ere kaka wanyalo yudo yore mag mbui manyalo kelo pachwa kanyachiel, ma ka ng'ato nitie Busia to ng'ama chielo nitie Bomet, ng'ama chielo nitie Trans Nzoia, to ng'ama chielo nitie Migori, wanyalo neno tudruok e yore mag mbui mondo dondruok onen maber. Kane paro ni obetie to nok obedo paro machielo ne ochako wuok. Nok wanyal tudore atudo yore mag mbui kende. Bende nitie yore mag yuto ma wanyalo tudore mondo dongruok obed e alwora mar Nam Lolwe. Paro ni nobedo malew ahinya, ma waneno ni nobedo nego bed ni yawo yore mago ma bro miyo wabed kanyachiel kendo walu yorewa mag yuto mondo wayud konyruok e gima dho ngere luongo niya economies of scale. Economics of scale ka en ni wariwore kanyachiel mondo wayaw chichniwa, wariwore kanyachiel mondo waus mwandu ma waloso ne pinje maoko, bende wariwore kanyachiel mondo gigo ma Nyasaye omiyo ma watiyogo waritgi maber nogendni mabiro. Mae mane tiend wachni. E tiend wachni, ka koro adani mondo imiyo waler matin kapok adhi Rwanda ira FCPS Bonomolo, miwane tiend wach miwacho ni keto yot kata yawo thuolo mag timo ohala. Bende gima kama osebedo ka timore, wacho ni koro kiwacha dieri e kaunti ma Kisumu ka timo ohala kod kaunti ma Kericho. Ere kaka mano bedo gi yot? Jomoko nya wacho ni obedo fluid. Wacho ni imoro kiranga wacho ni en free, en space moro ma ka intiere karkacha ok ochuno nyaka ibed gi ohinga moro amora manyalo tami timo ohala kata kaunti machielo. Be obadho ma kamagi osegol e thuolo ma Elreb koro osebedo ka nitiere? Erokamano Cleophas. Tudruok osebetie e yore mopogre opogre nyaka ne jotelo chak wachni, moloyo to kane oket kogno e wach mar riwruok ni e higa mar 2018. Winjruok ne nitie ni yore mag ohala e kind counties ma gin jokanyo mag Lake Region Economic Block ne dibedo mayot moloyo to jotelo mago magin governors ne paro ni gidhi keto okang' mar mondo kik osuru moro bedi abeda ka ng'ato golo mwandu e kaunti machielo kadhi uso e kaunti ma en member mar Lake Region Economic Block. Koro ka paro ni nosebetie
ne chuno ni nyaka jodongo bed piny kaachiel kod jolony mag chike mondo ong'i yore mago ma inyalo ket godo chik piny ma luwore gi chike mago ma county ka county oketo. Wechegi notimre kamano mo winjruok nobetie ni koro ara wadog chien mondo county assembly ka county assembly okal winjruok mano miluongo ni Lake Region Economic Block Bill. Seche ma wawuoye ni nikech yore mag ohala nyaka bed ni ologi chik kuom counties wa 14 mag gin counties mago mag Lake Region Economic Block. Counties 10 ose pass bill mar Lake Region Economic Block. Ma county 10 mose kalo wach ni gin Busia, Siaya, Vihiga, Kakamega, Kisumu, Trans Nzoia, Homa Bay, Migori, Kisii kod Nyamira. Koro counties wa 4 modong wach ni ne osechopo e kinde mano mane onego bed ni koro ikale to wach yiero ne nodonjo. Ka wach yiero ne nodonjo ne giweyo ne gidhi ng'iye bang' ka yiero oserumo ma koro en kinde makamagi. Counties 4 manodong ne gin Bungoma, Nandi, Kericho kod Bomet. Keto andiko e yore mag usuru e kind county gi county en gima nyaka ketie e tiend wach mar bill ma onego bed ni counties pass duto ni. Koro wach ni itero e county assembly to county assembly wacho ni wan e kindwa kaka jo Kericho gi jo Kisumo wadwa ni watimo ohala kama. Mwandu moro amora wuok Kisumo kadhi Kericho, obed rech, obed gimoro amora wuok e nam, ok wadhi go keto osuru. To mwandu moro amora moa Kericho, obed chak, obed chai, bende ja Kisumo keto osuru. Ni wechego duto mondo chop kare nyaka wach mar bill mar Lake Region Economic Block ni kako osebedo passed no koro wadhi chako wuotho kaachiel gi sirikande manyien gi. Eric, ang'adi to koro daer mar winjo pachi kapok abiro ir Esbon. Sani Edwin, nitie gimoro ma wadani mondo mi walerane. Nitie counties mamoko waneno ka. Nyalo bedo ni siasa ema miyo samoro winjruok makamagi pok ochope koso oyo. Counties mantiere Mar Okak ma iluongo kanyo, county ma Nandi, Kericho kod mano ma Bomet, kimedo gi mano bende ma Bungoma. Siasa nyalo bedo ni thiro dongruok mantiere Elreb ka koso siasa to onge. Lake Region Economic Block weche mag siasa onge. Dwaro ma wantie godo e bwo migao mar Lake Region Economic Block en ohala gi dongruok ma jopiny. Adwa chiwo ranyisi maber ahinya. E kinde manene jaduong' Stephen Sang obedo governor mar Nandi, jaduong' Stephen Sang nene ochung' mowacho maber ni bas koro ayudo kuma chiro mar chak mawuok Nandi biro dhiye, nikech ong'ere ni onagi chaggi ok wuog mang'eny. To wan bende kaka onagi e dho nam Lolwe wawacho ni koro rech nyalo donjo Nandi, rech nyalo dhi Trans Nzoia, rech nyalo dhi Bungoma. En ohala ema wamiyo pek e bwo migao mar Lake Region Economic Block. To yore mag siasa kadipo ka nitie pogruok, nitie summit, romo mar governors duto mag counties mag Lake Region Economic Block, nitie seche mag yalo weche makamago kadipo ka nitie paro mar pogruok to kendo gibetie.
aparo miwacho no nyalo betie pach ng'ata ng'ata moloyo te kinde ma bang' yiero ni nikech yiero bang' yiero pogruok neno ga to e bwo migawo mar Lake Region Economic Block Cleophas ok wanyal wacho sani ni weche mag siasa mokalo oywa igi piny e yore mag bill mag Lake Region Economic Block. En gima ler governors mane spearhead gini mane otele gini kaka osiepa ma en governor ma Bomet Dr. Hilary Barchok kane wan gi conference mokwongo mar Lake Region Economic Block Bomet e higa mar 2018 ene mane otele weche mag seyo assembly mare ni weche mag Lake Region Economic Block onego bed ni kalo. Koro warito kendo wan gi adiera ni county wa kaka Bomet gi Nandi gi Kericho gi Bungoma bro kalo wach ni mana ka assemblies osechako bet e kinde makamagi. Ene stage mogik kamano assemblies go. Erokamano ahinya Edwin Ogumu kumiwa ler machalo kamano giwuok e county ma Kisumu. Wadhi achiel kachiel nyaka pino mar Rwanda ir FCPA Esbon Omolo. Miwane ler gigi mosebedo kata katimore okinyi ma kawuono ka wantiere e twak ni mar LREB. Wang'e mise mopogore opogore mantiere kaka jalony weche mag uchumi nyaka sani igni maero koro chomo kanyo nyabedo kanyo ni chopo kacho chiko kata gi wiye are LREB ne bedi counties gi duto 14 kama gintiere. Bende thuolo moro amora oseyudi mar bero chenro mag timo ohala mag bero uchumi e kind counties gi mantiere alwora mar Nam Lolwe. Erokamano ahinya osiepa. Aparo ni gima duong' kaka jalony Kisumu no wacho en ni weche mag riwruok e yor dongruok dwaro ni counties gi obed ni paro madwa chal e yore mag dongruok. To paro machal kamoro ok enena ni nikech tong' oriwou. Tong' nyalo riwou to nitie gik moko manyalo monu bedo kanyakla. LREB ne nigi pillars 3 mapano tegno kabisa. Pillar mokwongo apano en pillar mar social sector mane ng'iyo ni to weche mag somo gi healthcare ere kaka inyal dhir. Mar ariyo ne en pillar mar enabling sector moriwo weche mag financial services obed ni kata kodwaro ni gibed gi bengi margi ICT ma jalonyo wacho no ere kaka communication nyalo bedo mayot kato gi kendo infrastructure ma kata cross regions me LREB. Kaito the third one in productive sector motingo weche mag agriculture, motingo weche mag tourism, motingo weche mag kaka ji nyalo timo ohala. Adieri makende ni en ni pok waneno ranyisi motegno ni counties wage dwarigore. Tadwa wacho ni ya mondo uriuru nyaka ubed gi miloni common bond. Common bond ok en ni boundary. Nitiere environment ma bende dwarore mondo mi gik makamagi otimre. Achiel en ni nyaka bed ni political environment en moro ma encourage counties gi mondo bed kanyakla. Wang'eyo pogruok mantiere kind Azimio gi Kenya Kwanza. To en pogruok ma kata gi sani kineno ka ker mar piny biro Homabay tineno ka jotelo moko onge machiegni. Kodhi kuonde moko tiyudo ka gin machiegni. Koro iyudo ni weche makamagi nyalo miyo kata gimi penjo ni tang'o miyo counties 4 ma pod yware chien ma pod nigi excuse tipone gi tipo yiero gin mana mae ho mar okak. Dibed ni there's a coincidence there. Mar ariyo ok chien kae mane wawinjo tungni e kind county ma Kericho gi Kisumu e wach boundary ma Sondu mar chiro. Mano ranyisi ni nitiere tungni gik moko onego bed ni wuok oko onego bed ni giwacho kendgi. Koro gin gik makoro nyiedhore oko. Kindwa gi kind Kisumu County gi Nandi. Duong'e ni osebedo gi tungni matin. Magi gin gik ma ka ok ong'iyo maber ma ok obedo tackle. Tibo yudo ni riwruok cha nitie kaka jomoko kichore gi chien. Wan gi boundary kind Homabay gi Kisumu gi Vihiga. Boundary mar Maseno. Nitiere achiedh nade bende matindo tindo kanyo. Omiyo gima temo wacho en ni mondo mi wariwre maber. Jogi nyaka riwre pare yoregi
magi beni gik makamagi gik mageng'o ne jopiny. Kae to chiro gi maduong' mane gilieko ni koro nyalo bedo ni nyalo konyogi. Kae to gimoro miluongo ni comparative advantage koro bedo gi economies of scale cha. Kiyudo ni mananas nyalo timo maber kono in to koro onge tiende ket factory mar mananas kono in ichak iket moro Olare e Homa Bay County ginyalo bedo achiel ni nitie kaka gigi dar mwandu dar kaka dhi kama chielo to ma nyalo mana timore ka social pillars gigi oriemb gi e yo makare. So an mana gigeno mana kaka jalony no wa